Jopith kich e kaunti ma Homa Bay koro dwani migao mar pur kod pith e kaunti no oyang pith kich kaka achiel kuom yore mag yuto mana kaka nengiyango kendo siro chenro mag pith mamoko e kaunti no. Jopith kich go kokalo kuom riwruok margi mong'ere kaka Homa Bay County Beekeepers Association ywak ni kit pith magitimo no ok osebed kanyo ka ideo kendo jwangi maonge sir magiyudo mar ting'o malo pith magitimo. Coordinator mar jopith kich e kaunti no Samuel Oyugi okoni sirkal mar kaunti no poko miyo gi sir mano manyalo konyo e bero chenro mag pith kich kachiel kaka itimo ne jopur manie sectors mamoko. Giwacho ni bedo ni pith kich poko yangi malong'o miyo gi peke chenro mag pith kendo goyo chuny jopur. Kendo gima nyalo konyo oganda kifamilia e chulo school fees, weche mag medication, gi gima nade minyalo gombo ni mondo itim. En venture maber kabisa. To wan gi chandruok kaka farmers e bwo karwa mar Homa Bay County. Kich farming ni poko bedo identified kaka gima nyalo konyo oganda. County government poko miye teko. Sirikal mamalo bende poko miyo wa teko. Ne wakwayo sirikal mar county mondo konywa kaka ande coordinator. I'll coordinate everything mondo mi jowa oyud konyruok. Kana gombo to nachako bedo ang'wen gi ka timo harvesting to golo na kilo 7 kendo 7 24 mano which means ni kila achiel wauso Sh1,000. Koro mana an 24,000. Koro ayudo kaber anyalo chulo fees. Koro gima agombo ni kaber to wayude support ko e county government mondo miwa support ma wanyalo medo godo gigewa mag pidho kich sanduge nikech gitin. Koro ka wan gi sanduge 10 mano which means ni wanyalo yudo Sh70,000 sama watimo